gadek opogore. Omiyo sama jotelo nitiere skul to ng'isou ni pesa oremnwa ka gi ka gi ka. Ji bende onego bed kaparo ni to pesa ni korem. Gik manyoche wang'iyo higa mokalo gi bei masani bende en bei ma en kaka ne ing'iewe higa mokalo koso gipogore, omedore koso dok piny. Koro samoro jonyuol wacho ni omenda imiyo jotelo gi to gitigo maber, to aneno ni samoro ok ging'eyo gik matimore ei telo madwaro nono kaka itiyo gi pesa, dynamics ma oluoro tiyo gi pesa. Koro nyalo bedo ni atetea jotelo mag skul, to jonyuol bende nyalo ng'isowa ni ging'eyo ni kamae kaka pesa gi ikwaloga. To ka giwacho apani mano ka ng'ato ng'isa ta anyalo duoko. Jabedo dok ne jopuonje nyaka mago bende ma ponono mibadhi maka magi chilo maka magi bende mieno. Unya bedo gi thuolo mane mar wacho un kaka riwruok. Udok ne gite koso ka oyudo mantiere kod ketho. To bende unya chung' malo mwach ni oyo. Sikul ni to kodok ni japuonj odhi marach. Ing'e ni nitiere disciplinary procedure ma kadipo ni onwang' jatelo ka tiyo gi pesa marach. Kata okwalo pesa, to nitiere procedure ma itere okale ma nyaka riembie tich. Samoro itero gi kata kot. Nitiere ma oseriembie tich kata Nairobi kae, ma pesa ne mar pension olalala kamano. Koro ok ni watetea gi mana kamano. Ka onwang' ni ng'ato tiyo gi pesa marach e yo ma ok inyal teteane, to mano samoro bura loye. Ok ni samoro, e ng'eny weche machal kamano bura loyo gi. To ka en gima iwacha wacha ni mondo ji owuo, to ji ok ong'eyo gima timore, to wabiro to wanono, wang'iso ji ni mae kaka gik moko timore, to mae adieri. Haya, wacho kanyo ni weche go bende mag somo ka mibadhi odonjo.